Maloyo nyithindo manyiri 600 e kaunti ma Siaya oyudo tiegruok e yore mag ritruok makare e kinde rusa ka bende nomigi taulo mag ria kowuok kuom duol maok mar piny owacho motis ni Kevin Odhiambo Foundation komakore kod Tabitha Ogutu. Kane oloso e kinde machiendono, Tabitha nowacho ni thoth nyithindo manyiri mawuok e kor gwenge somgi rochore kapok gichopo e ong'ala manyime kaluwore kod nok mar yuto ma jonyuol, gino mamiyo kata ng'iewo taulo mag ria bedo negi matek. Okwayo piny owacho mondo odonjre e chenrono ma siro nyithindo makamagi mondo mi lekgi ochop kare kendo geno margi obedi makare kinde mabiro kendo gigeng' achudhe manyalo wuok oko mar rocho ratichgi. Team launching mar program mabro siro som nyiri e skunde mopogore opogore Alego kaendi mana Alego Usonga. Watemo wacho ni mondo wasecure the future of the girl child nikech waseyudo ni nitiere gik mopogore opogore maduoko chien som joma nyiri pacho ka. To kaka jotelo mabendo ero development and kod Kevin ne wabiro kumoro achiel mondo wakony nyiri madhi e school form 3, form 4 gi form 2s ne wachako gi game sasa ni wan Walego kaendi to mana mondo nyiri osom mondo wa secure their future. Wapuonjo nyithindo under the foundation kendo watero nyithindi school nyaka sama wuoye ni wasewuok Alego Usonga mangima secondary school mora wasekawo nyithindo ariyo to nitie moko ma bende jatelo moluor Kevin Odhiambo nosekawo chien kanyo. Koro nyithindo mwakaoge wadhi migi kony are sani nyaka chop e school ka gichopo nyaka mbalariany. Riwruok ma ok mar piny owacho kotenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar pidho yiende mag olemo e ng'wech mar kedo kod lokruok marach